Ageno ni rio maber jahera mar penj laktar amor mar bedo kod odiechieng' ma kawuono wagoye mbaka nikech ka wawacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Andrutho Tieno kendo amor ni wenda osechopo e studio abotudura kod daktari na ka entiere e studio wa Kisumu kaito bende entiere kod wendo wa e studio wa Nairobi kaa. Abo chako kod wendo wa mabende en laktar chwa odiechieng' ma kawuono onyiswa ni nyinge nga en laktar molonye weche mage kae to bonyiswa ni en wuod kanye to adhi donje to kachiel kachiel ka entiere boma mantiere Kisumu. Machiegni daktari Erokamano ahinya jatelo. Amor ahinya korwa ka e chenro mar penj laktar. Kawuono wadwa wuoyo e wach mar tuoche ma ok ng'eny ahinya, gin tuoche matin to ka gibiro to bende ginyalo kelo weche mataro kuom jotuo. An nyinga Dr. Utedo, an wuod Uyo Makatwenga. Atiyo Kisumu County and Referral Hospital. An physician. Gidoluo teni asomo tuoche matindo tindo mathiedho tek. Bang' mano adok atiegra kendo mondo asom weche mag digestive system, weche mag lokro mar chiemo. Kawae dhogi nyaka lokro mar muonyo chiemo, nyaka iyi, nyimbich matindo, nyimbich madongo, nyaka sienda. Kamidigo oko. To mano dogo riwo nyaka weche mag thiedho tuoche mag dho chuny, liver, to gi tuoche mag tako, spleen. An e physician mag Kisumu County Hospital, mane kama tiye. Erokamano. Erokamano daktari, amor mar bedo kodi e chenro mar penj laktar. Iwacho na wakati ni gin tuoche ma samoro thiedho nyalo bedo matek. To bende wanyalo ga bedo kod tuoche mopogore opogore magalagala ma bende ok ng'eny ahinya to nitiere kaka gimako ogandawa. Achiel kuom tuoche go e tuo mwadhi wuoyo odiechieng' ma kawuono. Awinjo kiluonge kacha ni bad Chiari syndrome. Daktari okipimna ni bad Chiari syndrome en tuo machal nade nikech wato ne wakete ni en achiel kuom tuoche magalagala tenene ok gin tuoche mathoro mako oganda. Daktari Erokamano ahinya. Bad Chiari syndrome en tuo mamako leche mag remo mar dho chuny. Awacho dho chuny ok adundo, the liver. Ka achako dho chuny nigi yore ariyo monwang'o go remo. Achiel iluongo ni artery, mago leche mag remo magolo remo e adundo katero e dho chuny. Nitie leche mag veins magolo remo kowuok e dho chuny kaduok e adundo. Bad Chiari syndrome en tuo mar leche mar veins magolo remo e dho chuny katero e adundo. Ang'o matimre e tuoni? Iyudo ka leche mag remo go eko, veins go, remo potoe. Koro ka remo poto, koro remo manosedi e dho chuny ok dhi e adundo, koro remo poto. Koro mano miyo dho chuny bedo gi remo mang'eny, bedo gi pi mang'eny, koro ok oti maber. Tuoni nonwang'e higa mar 1846. 1846 gi physician moro London ni Dr. Band to gi pathologist moro Australia ni Chiari. Gina joma nokwongo nwang'o wach mar bad Chiari syndrome ni eni. Erokamano ahinya. Inyalo pimonwa daktari ni tuoni ong'eny marom nade pacho ka nikech kaka wang'eyo ni en achiel kuom tuoche magalagala nikech ok pok wawinje mang'eny mokalo. Pacho ka ajogo mantiere kode nitiere to kaponi ni gintiere kwan ginyalo romo nade? Tuoni ok ong'eny ahinya kata ka wang'iyo piny mangima iyudo ka en ng'at achiel kuom ji 100,000, 1 in 100,000. Kada mana kinya ka, kada bed mani poko tim nonro ahinya, to kaka kuonde ma watiegre kaka koro Kenyatta National Hospital, iyudo ka en tuo matin nyalo nwang'e kata mana dichiel bang' higni 3, dichiel bang' higni 2. Ko en tuo matin ahinya. Koro ng'enyne e the whole world, e piny mangima, enwang'e kuom ji achiel kuom ji 100,000. En tuo matin ahinya. En tuo matin to seche motin kamano no kapo nono ni ng'ato yude achiel kuom ji 100,000 gi ngimane nyalo bedo kamarach mokalo koso en tuo minyalo dag godo, en tuo minyalo kongi, minyalo res ng'ato koso?
En tuo makoyudi mang'ano dhi ir dokta moro manyalo neno kaka fwenye piyo piyo to inyalo rese. To ka ok orese tiyudo ka ji 30 ewi 100 kata ji 50 ewi 100 nyalo tho kuom dweche 6 ka ok othiedhe. Lakini kata kamano en tuo mathiedhre. Koyude mapiyo ma jatuo dhi ir laktar, laktar opime maber moyude, motimne test mabende oyude, to nitie yath minyalo ti godo mathiedhe. Ka ok othiedhe, jatuo nyalo nindo. Erokamano. Ma ka seche ma opime moyude kod seche ma ng'ato nyalo wite ngimane, nyalo kawo thuolo marom nade? Komako jatuo, kaluwore gi tuo ma jatuo biro godo kaka wabo neno mbele kanyo, gima rach ahinya en acute liver failure. Kopo ni dho chuny owe timo tijeni moro bed ni otimo maber kaka koro loso proteins, loso weche mag poto mag remo, loso weche mag sukari makonyo wa sugar, loso weche mag kano boche madendwa. Kawadhi into liver failure to jatuo nyalo tho kata mana bang' jumbe 2. To kopo ni en tuo manodonjo to dho chuny no pod tiyo, to kata ka ok othiedhe, jatuo nyalo tho kata gimoro bang' dweche 2 kata dweche 4 kapok othiedhe. Nikech en tuo madhi mos. Odhi mos kendo wantiere kod jatuo e studio ka odiechieng' ma kawuono ma bende nitiere kod tuoni. Obo pimonwa bang'e matin ni ere kaka nofwenyo ni entiere kod tuoni, okang' mage mosekawo, to en thuolo marom nade nyaka noyud tuoni nyaka sani. Kaito bang'e bende wabo yudo pichni ma bende nyisowa kaka remo nego bende ringo kapo nono ni ng'ato yudo tuo mar bad kiari ni manyiso ni remo odhi modino, remo ok nyal kalo kaka dwarore kaka daktari oleronwa. Daktari okipimnwa mana matin nono ni ere kaka ng'ato nyalo yudo tuoni, nikech en tuo magalagala, to kapo nono ni ofwenye to kothiedhe to e jumbe 2 to ng'ato osewito ngimane. Thothne oganda wathoro yude nang'o? Achiel, nitie gik mang'eny ahinya makelo tuoni. Achiel kuomgi madwa wacho en ni moko ok ong'ere. Wapo apoya ni jatuo osebedo gi tuo mar Bad-Chiari syndrome. Tiende ni remo osepoto e leche magolo remo e dho chuny kaduoko e adundo. Ka wang'iyo picha miketo kanyo no, atemo chiemo kanyo eno kama ndik hepatic vein no, iyudo ka kama nitiere arrows makwar go eko, mano gin hepatic veins. Kaka na wacho, mago ema golo remo e chuny kaduoko e adundo, kaluwo kamiluongo ni inferior vena cava. Koro moko chakre achaka kendgi, magi mokelogi ok wang'eyo. Kata kamano, nitie tuoche moko mong'ere ma bende nyalo kelo tuoni. Achiel kuomgi en kopo ni ng'ato nigi tuo mar ondhudho, bone marrow, iluongo ni multiple myeloma. Magi tuoche mamiyo remo bedo gi yot ahinya mar poto. Nitie tuoche moko ma kelo ma ji bedo gi tuoche moko ma gibedo gi proteins moko magalagala. Protein magalagala go iluongo ni protein S and protein C. Kopo ne ging'eny kuom jatuo, to jatuo nyalo bedo ni rembe nyalo poto sa asaya, nyalo kelo tuo mar Bad-Chiari syndrome. Jotuo moko man gi cancers moko kaka koro cancer mar the liver cancer, bende nyalo bedo gi weche moko mamiyo remo poto e hepatic vein, koro miyo remo nyalo poto kanyo mamiyo tuo nieni. Jotuo moko bende nitie manyalo bedo gi tuoche moko mag tako, mag spleen, to koro koluwo portal vein to kelo tuoche madhi hepatic vein, to nyalo kelo weche mag remo mapoto hepatic vein. Nitie tuoche moko mag remo makwar, red blood cells, mogiluongo ni polycythemia vera. Jomoko bende ni kodgi, koro mano nyalo miyo mondo gibed anena gi tuoche gieki mamiyo mondo gibed gi remo mapoto hepatic vein. Maga achiel kuom weche manyalo kelo tuoche go eko.
Awinjo ka gin gik mang'eny mokalo kotende kod proteins mopogore opogore kaachiel kod remo ma samoro poto mayot, tuoche kaka mag kansa kod gik makamago te magi duto te mikwano na daktari mane mantiere ong'ala mamalo mathothne kaloga kata nyalo miyo oganda watuoni. Ahinya tuoche mag kansa gi ka koro multiple myeloma nyalo miyo tuoche gi eki ko miyo baranya kao none. Mar ariyo en tuo mar liver cancer. Liver cancer be nyalo miyo tuo ni eni waneno ka kelo ga tuo mar Bardet syndrome eni. Kata kamano ng'enyne biro gani ka gimokele okong'ere to wayudo ni entie kanyo eni. Mathothne obukore kaka iwacho ni samoro gima kele okong'ere. Onyalo bukore abuka ng'ato po ni remo ok ruog maber kadogo e adundo. Ng'ato po kotimore ka okong'e gima otimore e dende. Kamano. Okay, nwach mayot kata matine momiyo wadwaro gani gigi wang'ie chenro mar penj laktar. Omiyo ponono ni nyalo bedo kod penjo moro amora daktari waikore mokalo mar duoko penjo duto te ma inyalo bedo go. Inyalo tudori kodwa kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23 Facebook page en penj laktar kata Ramogi TV #penj laktar kaito bang'e matin ibo yudo thuolo mondo mi igo simu mondo mi penj laktar. Daktari daher mondo mi ing'inwa kata mondo mi lernwa ni seche ma samoro ng'ato chako yudo tuone maremo ok wuog e chuny mondo mi odoge adundo e yo makare, tiende ni remo poto e lergo. Ng'ato winjo ga nang'o, ranyisi mage maka ng'ato winjo to nyalo chichi nyaka bede ni remo ok ring maber ka wuok e chuny ka dok e adundo. Ero kamano ahinya. Ranyisi ma wabedo godo chalo kamagi. Yudo ka ng'ato nene na ng'ato moro mangima maber to yudo ka iye rame kar do chunye. Ene remo chaka dichiel makata magi mogoye bende onge. Koro rem mar do chuny kata rem mar ich en achiel kuom ranyisi mar tuo mar Bardet syndrome. Mar ariyo, ng'ama ne ngima en ich moro makute dichiel ma ng'ato iye chieka mana kabul. To koro kopime to yudo ni iye no bende otimo pi. Gima kamano timre. Mar adek, yudo ka ng'ato moro mane ngima iye no rame, dho chunye rame, pache lokre, to dho chunye bende fail, obedo gi liver failure. Ko obedo ng'ato moro ma pache lokre. Magi gin achiel kuom ranyisi ma waneno ma tuo no eno. Jomoko bende kosetimre kamano, koro dho chuny ok tim maber, tiendgi kuot, tiendgi lot, tiendgi otimo pi nikech dho chuny ok tim maber. Koro ich maremo, dho chuny maremo, ich makuot, ich motimo pi, makelo nyaka bang'e no eno tielo makuot ne ng'at moro mane ngima. Magi gin achiel kuom ranyisi mar tuo mar Bardet syndrome. Daktari lero no kacha ni en dho chuny ma samoro nyalo kuot. Onyalo kuot maka ng'ato mulogi ok to nyalo winjo koso en ena manya ka dhi e hospital ka cheke mondo mi ong'i kokuot kata ok okuot. Samoro ng'ato nyalo winjo kokuot ma inyalo mule. Kaka wanene e picha kanyo no eno en dho chuny ma oyawre. Samoro bende olita to ok okuot. Koro kodhi ir laktar to koro sama wapimo jatuo to yudo ka koro dho chuny no eno lit. To kata kamano ka en moro mano biro gi teko ahinya to yudo ka ich kuotni iyo kuot makoro otimo nyaka pi makoro kigo iye ipimo iye to yudo ka iye no eno timo pi to yudo ka dho chuny no bende okuot. Koro yes, yudo ka dho chuny okuot, samoro inyalo mule, samoro bende ok nyal mule. Iye no eno kokuot, samoro timo pi. Iye no eno kokuot bende rame. Koro samoro dho chuny nyalo bedo maduong' ma komul tiwinjo, samoro bende ok onyal bedo maduong' ma ka omul to ok winje. Ero kamano nya daktari lero no maber mokalo en tuo mapok wamulo ga chenro mar penj laktar ka to en achiel kuom tuoche magalagala ma bende mako oganda wato kata odoko ni ok mag ji mang'eny to ber ka wang'e kaka koro wang'e odiechieng' ma kawuono ni. Wakaw yweyo ka waduogo to wadhi nyime kendo wantiere kod jatuo e studio ka obo pimonwa kaka no chich ni no yudo tuo ni gigo mosebedo koneno kata kaka osebedo ko yudo thieth nikech daktari opimonwa ni en tuo ma inyalo thiedhi ma ng'ato chang maber. Kik idhi mabor, kik isudi, waduogo bang' thuolo machuok mokalo. Weche manyien muoch pile ka pile kumora mora
kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome, kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo siling 1,000. Kendo sigana mandiko, ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App. En namba chiel e keyo weche manyien. Luasi marohala osebedo kalokore. Keto mwandu bende osekao yore manyasani. To ginang'o manyaka ing'e kapok ichako hala. Kuonde mage minyalo kete mwandu. Ramogi TV biro yango ni kit ohala, kaka itimogi, kachiel kod yore mag keto mwandu. To ok mana mano kende nyakoro mga juang, bende wabiro twak kod yawuoto nagi kod nyonagi, matimo hala, maweg kembe, kachiel kod mago man kod lony e keto mwandu. Mana e chenro mar ohala gi mwandu e Ramogi TV kod an Lydia Okeyo. Pole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. No make it happen, tuko na wewe. Usikuwe na stress ya that party injury. Jishikie boda insurance leo na ni sultano tu. Finya *487*4# ujishikie bima boda. Sagodi rada. Imekuwa siku mob sana. Leo nimekaa manzi nataka tuchapiane. Natakuombea hao mayouth wote, mbogi zote za kila area. Sasa hii life imekuwa hard sana, lakini tunatambua wewe ndio bazenga. Manzi hakuna wera, hakuna hustle, tunajaribu bana na ifunguki. Shida zimeitana kuitana. Njaa nayo manzi imemulika kumulika, unaona? Tutoe kwa ingori God bana. Juu wenyewe ndio big man bazoo. Cheza tu kaa wewe, yani shughuli zifunguke saja. Nenge itatumaliza bana. Hata unajua tu tumbo ikiitisha imeitisha. Cheza tu kama wewe Fadela. Yenyewe ndio mzito. Hakuna mwingine kama wewe. Wewe cheza tu kiwewe jipe. Dial *811*346# to get Sheng prayer. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en na mwandu bad carry syndrome. Ento mabendi se winjo laktar wa makawuono lero no maber mokalo gima tuono nyalo timo ne ngato kod kaka onyalo donjo. Owacho ni wakacha ni thothne okonge gima kele, to kata kamano tuoche mopogore kaka mag kansa, tuoche mag poto mag remo, kaachiel kod mag dho chuny bende nyalo kelo tuoni. Antiere kod jatuo e studio ka aborwake ni machiegni, inyalo nyisowa ni nyingi in wod kanye, kae tibiro nyisowa ni in ifwenyo ni nitiere kod tuoni karango mar bad carry ni. Erokamano ahinya. Aniluonga ni Nixon Obonya Buya. An wuod Kanyada Umabeny. Koro tuoni nayude higa ma 2020. Emano fwenyi ni nitiere kode? Emano fwenyi ni nitiere kode. Koro nochako ni kadhi tich to aul mang'eny. Asiko aul. Akaw 2 days off. Adhi hospital iyudo ni imiya yedhe moko to fweny ni en tuo mane. Koro kawuok kanyo ende mana ringa dhi Kisumu, adhi Aga Khan, mano timna test moko to noyud tuo mane an godo.
mondo ne giyud tuo mane an godo no endo noketa e thieth. To thieth manoketa eno bang' ndalo 2 weche nobedo matek. Kendo condition na nolokre ba nachako ng'ogo remo. Ka nachako ng'ogo remo eka ne giduogo gitimo nonro mathoth ba giduogo giyudo ni an gi tuo mane. Ema ne giduogo giyudo ni an gi bad Chiari syndrome. Mamokwongo ka ni mi thieth to nokong'e ni ne gipara nitiere kod tuo moro emomiyo ni react kod thiedhno ma koro ichako ng'ogo remo kod gik ma kamago koso. Sama mokwongo nendo ne giparo ni an gi remo mapoto kaka daktari ne wacho. Ba ne gichako keta yedhe ma keto remo bedo mayot. Koro kanyo ende mane gitimo nonro ba giduogo giyudo ni an gi tuo mane. Ado kachiel nyaka Kisumu. Daktari, tuoche mage ma bende chiegni kod tuo mar bad Chiari ni nikech kaka Nixon leronwa ni mokwongo ne iparo ni nitiere kod remo mapoto emomiyo nokete yedhe go ma bende wawinjo kaka no react kode. Ochiegni kata tuoche mage modwa chalo kode manyalo confuse kata jogo machiwo thieth. En weche 2. Nitie tuo mar bilharzia. Tuo mar bilharzia inwang'e dho nam. To nyalo kelo tuo makelo pressure mang'eny e spleen, tako. Koro ka spleen osebedo gi pressure molo ler mar remo magolo remo e tako katero e dho chuny, to mano nyalo miyo leche mag remo mag ramuony mar chiemo, lokro mar chiemo bedo gi pressure, bas ng'ato chako bedo gi tuo mar ng'ogo remo. Mano achiel. Mar 2, sama ng'ato nigi tuo mar bad Chiari syndrome, leche mag remo mowuokie dho chuny kadhiye adundo nigi pressure mang'eny. Sama gibedo gi pressure mang'eny to gikelo pende pressure e leche mag remo mag ramuony kata lokro mar chiemo. Mano nyalo miyo ng'ato ng'og remo. Mar 3, bad Chiari syndrome kaka nwasewinjo, mano wasewacho chien kanyo, miyo dho chuny ok tim maber. Achiel kuom gik ma dho chuny timo en ni dho chuny konyi mondo rembwa opot e yo mayot. Ka dho chuny ok tim maber, to koro rembi bedo maliw kata ok omi yath mamiyo remo bedo maliw. Koro ne wan gi weche 3 manyalo miyo Nixon ne nyalo bedo ni ng'ogo remo. Koro kata ka nochako thiedhno, kata ka nong'ogo remo, samoro mane nobiro nikech pressure manie e leche matero remo kowuok e liver kadok e adundo nigi pressure mang'eny, to mano tero pressure mang'eny e leche mag ramuony mag chiemo. Koro mago gin gik ma koriwre to koro nyalo miyo jatuo ng'og remo. Mananya daktari. Nixon ipimonwa kacha ni thothne ka nidhi tich, iwinjo kiola, samoro koro idhi tich to ndalo 2 kidhi tich kod weche makamago. Kaeto ang'o kendo mani winje dendi kopogore kod olo kod nyosruok mang'eny mar del? Nen olo, tiendega kendo ne kuot, kaeto iya bende ne kuot. Ni noyudre ni an gi pi mang'eny mokringe denda mang'eny bano miya yedhe mane anyalo muonyo to pi wuok e denda mang'eny ahinya. Kendo ne an gi rem malich seche te. Dendi duto te rami, koso nitiere mana kuonde marami e dendi ka? En ear, mostly en ear, emane rama. En rem malich ahinya. Manyiso ni bad Chiari kelo rem mang'eny mokalo, daktari? Bad Chiari kelo rem mang'eny ahinya kaka owadwa nowacho, kendo en ich mokuot, to nikech koro iyo yware, koro rem bedo mang'eny ahinya. Mar 2 inwang'o ni dho chuny ma wang'eyo no, the liver, nitie gimoro moume, capsule. En gimoro matin moume mondo oti maber.
Koro capsule no sama koro dho chuny okuot, en bende oyware. Sama oyware no eno, rem biro mang'eny ahinya. Pi kuot, pi bedo mang'eny ei jatuo, mano miyo rem bete mang'eny. Pi bende bedo mang'eny e dho chuny kanyo, mano be miyo rem bedo mang'eny. Koro magi gin gik mamiyo jatuo bedo gi rem sidang' nono. Makelo rem matamre gin. Daktari, seche ma ng'ato sechako bedo kod tuo ni, dhi kaw thuolo marom nade mondo mi ochak neno ranyisi gi kaka ich makuot, moro tielo makuot, olo, rem e del duto te, rem nyaka e dho chuny. Onyalo kaw thuolo marom nade? Nyalo kaw gimoro kind kata mana jumbe 2 nyaka dweche 2, to nikech oluwore ni remo mopoto no eno. Odino ler no te, koso odine mana nus. Koro koponi odine dichiel, to jatuo bedo gi ranyisi gi eki e yo mapiyo ahinya. To koponi odine mos ni koro remo no poto mos kapok odino ler no kabisa, to iyudo ka en tuo mabiro mos bende. Ije poto mos, rem be biro mos, tiende bende poto mos, koro luwore ni remo mopoto no eno. Odinyo ler dichiel, koso odinyo ler mos. Koro nya bedo kind gimoro ka jumbe 2 kata manyaka dweche 2. Daktari, kilerno mana matin nono ni jomage mantiere kod thuolo mamalo mar gamo tuo ni mar bad kiari. Joma nigi tuo ahinya mar gamo tuo ni, kaka nawacho chien kacha, gin joma nigi tuo mar ka koro kansa mar ondhudho, kaka nawacho multiple myeloma. Jomoko manigi protein moko magalagala, protein S, protein C. To bende nawacho ni jomoko bende ochakre achaka makati manyi tuo moro ma dibedi okelo gigi eki, to bende ok yudi, ochaka kende. Kendo nitie tuo moro ni leukemia. Leukemia en kansa bende mar bone marrow. Ahinya nitie moro ni chronic myeloid leukemia. Mano bende yudo ka jotuo moko mani kode achiel kuomgi be nyalo bedo gi tuo ni eni. Erokamano. Okipimnwa ni to thothne kaka proteins magalagala ma ileronwa, en ang'o ma thoro kelo gi e del kata ang'o ma nyalo rwako gi e dend ng'ato ma koro ket ng'ato e tuo mar gamo tuo mar bad kiari? Erokamano. Protein magalagala gi eki, magi gin tuoche minyuolo go ji, iluongo ni genetic diseases. Kuyudo ka ng'ato nitiere ma kata ka wawe tuo mar bad kiari ni eni, to gin jomoko mabedo gi tuoche mag DVT, deep venous thrombosis. Tiende ni ogwande remo nyalo pote korachwich kata koracham. Obo mare remo nyalo pote. Leche mag remo mar obwongo ne remo nyalo pote. Ko en magi gin tuoche bende magalagala mana kaka makoro wawuoye ni eni, to gin koro giluwore gi protein magalagala makelo remo poto e leche madel. Nyalo bedo leche ma obwongo, leche mag obo, leche mag chuny ma wawuoye ni eni, kata leche matielo. Gin tuoche ma inyuolo go ji, genetic diseases. Erokamano. Wakaw yoyo ka waduogo tidhi yudo thuolo mondo mi penj laktar kokalo laindewa mag simu ma inene TV mari, nyalo tudori kodwa kokalo Facebook page en Ramogi TV #penj laktar kata page wa mar penj laktar. Bende nyalo tudori kodwa kokalo yor SMS, namba mar SMS en 236 nono kik dhi mabor kata matena. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imenya sai maiga. Hosori enyira nainde embouke gima. Wa? Biore. Ngasai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbai wana ina boli ga. Kuzimba ta getinya tichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabu atire baga. Itaite mutagochi. Otaite somoni yaku. Asenge njuta taki tibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege ticha. Egosori enyeke gima. Yaruli liko aseviu sasa bono. Bihan bikoni mondine. Koni. Bine. Bihane. Echabom.
Ne koro kaka nyathino ling, imake aito ling. Tan gadier ni en sani oparo ni in min gi. Nanyisi nango? Ango miyo kidio baton makwani? Ano kan sanka. Muka to Airtel Money. Aji Janjis. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Yutume Airtel to Airtel for free. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*416#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Duol makedo kod mibadhi koro yaw nonro madwaro ng'eyo kaka jatend migawo machon mararita Fred Matiang'i noloso mwandu kaena sirikal. Based on our research findings, 62% opined that the country is headed in the wrong direction, with 22% saying the country is headed in the right direction. Jo Kenya mathoth koro wacho ni piny ochomo kamarach kaluwore gi nengo ngima ma oidho to kod osuru man malo magichulo. Your unions will be communicated to officially, and then it will depend whether the government gives us money or it doesn't do what? Doesn't give us money to retrench you. Balariany Maigaton Njoro koro thicho ko jopuonj ka chiedh nade mar omenda medoro weche somo e mbalariany mathoth e pacho ka. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuo mar bad kiari. En tuo mang'eyo ni thoth wawinje kuom safar mokwongo e chenro mar penj laktar makawuono. Kata kamano en tuo manyalo kelo tudruok kata gigo magalagala mokalo e del mabende ka ok oyudi moko thiedhi seche mowinjore to ng'ato nyalo wito ngimane e kind jumbe 2 kod dwe achiel kaka ne daktari oleronwa. Nixon aboduogo iri okipimnwa ni to kano sefwenyi nitiere kod bad kiari thieth thoro chalo nade kapok adhi ir daktari. Okay, thieth ma bad kiari en nyaki bed gi chuny kendo nyaki bed ng'at ma in gi jiwo. Iwacho ni kaka an kuoma nawacho ni tuo ni ndio ok nyanega. Kendo jo family mara kendo gosiepe ga mana somo godo osebedo ka konya nyaka ne giyudi ne mano fweny ni an gi tuo no aga kana. Osiepe ga mang'eny no ringo bobiro because sama na chako ng'ogo remo mane mano nego bed ni bedo giko na. Bana ringo tera ICU abedo moingo dwe achiel. Ya kanyo endo asebedo ka aringo wuok e osuptal ni kendo adhi e osuptal ni endi. Nikech kendo mondo iyud thieth malong'o nyaki bed gi omenda. To kionge pesa bedo ni matek ahinya. Koro osiepe ga osebedo ka konya gi jo family ga kendo gineno ni mondo ayud thieth. Aseyudo osiptende mopogre. Asebedo Nairobi Hospital, asebedo Aga Khan Kisumu, asebedo Aga Khan Nairobi. To sani ende nyocha yudo thieth kuwuok Tenwek Hospital mane Bomet. Daktari yang naduogi iri e seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi ma obiro iri kaka laktar molony kendo ng'eyo thiedho tuoche gi. Utimo diagnosis nango kae to biro donje thieth to thieth chal nade chal kaka Nixon leronwa ni koso en tuo ma thiedho debede ni nitiere kod matindo mang'eny ma samoro bochuno ni nyaka ng'ato wuothi siptande mopogore opogore. Erokamano ahinya. Ka jatuo osebiro to waparo wach mar bad kiari syndrome
tiende ni nyaka ibed gi high index of suspicion. Nyaka ibed gi paro matut ahinya ni tuo ni eni onya bedo bad kiari to ok en tuo moro amora. Gimomiyo awacho kamano, kar dho chuny maremo mane kama nitie nyaka tuo mar ulcer. Koro samoro jomoko nyalo paro ni ma en tuo mar ulcer. Kar dho chuny kanyo nitie tuo mar pancreas, ludh bor. Koro samoro ng'ato nyalo paro ni ma en tuo mar ludh bor. Dho chuny kanyo eno nitiere bende nyimbich madongo. Ng'ato nyalo paro ni ma en tuo mar nyimbich madongo. Dho chuny kanyo eno nitiere nyaka kar kedhno, gall bladder. Ng'ato nyalo paro ni en tuo mar gall bladder. Koro ajuoga mapimo jatuo nyaka bed gi paro matut ahinya ni tuo ni to kako chakre ni jatuo ne ngima, iyo chako rame, bang' juma achiel ariyo iyo kuot, samoro gini nyalo bedo bad kiari. Mano namba achiel. Tiende ni ranyisi miyudo kuom jatuo manyiso ne ber to koro sani iyo kuot iye rame nyalo miyo ipar ni en tuo mar bad kiari. Namba ariyo, nitiere pim mipimi, picha migo jatuo. Achiel kuom picha migoye en ultrasound. En ultrasound ma special iluongo ni Doppler ultrasound. Doppler ultrasound en ultrasound makonyowa mondo wane ni leche mag remo gi, mag veins, magolo remo e dho chuny kaduoko e adundo chalo nade. Mago fwenyonwa ni nitie remo mopoto kata ok opoto. Mar ariyo, odoko nyiso ni leche matero remo kogolo e adundo kakelo e dho chuny, remo no ringo machalo nade. Koro mano konyo dokta noeno mondo opogi ni leche mag veins nitie remo mopoto koso ok opoto. Weche mag arteries nitie remo mopoto koso ok opoto. Ma en pim mipimo gi radiologist kata radiographer. Wan kod Kisumu County Hospital, Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital, kendo gin gi mashinde gweko ginyalo pimo tuono magiyudi. Namba adek, ma kendo nonro matut ahinya minyalo timno en goyo ne jatuo CT scan mar dho chuny kata MRA mar dho chuny. Iluongo ni magnetic resonance angiography. Tiende ni wang'iyo leche mag remo mag dho chuny ni remo ringo nade e dho chuny kanyo. Kata CT scan ma special iluongo ni triphasic CT scan of the liver. Ng'iyo ni remo maringe leche mag remo mag dho chuny gi remo ringe machalo nade. To pim ma fwenyo gini maber ahinya iluongo ni hepatic venography. Nitie kaka ichwo dai, to dai ni eni dhiye e leche mag remo ka koro mano waseneno ka remo mawuok e dho chuny kadhiye adundo. Dai no eno ka osego to nyisowa ni to leche mag remo gieki gidinyre koso ok gidinre. Mano eno e pim mar ranyisi mogik manyiso ni kanyo nitiere remo mopoto kata remo ok opoto. Mano nyisowa ni wan gi tuo mar bad kiari. E tok mano bende nyaka watim pim manyisowa ni to dho chuny tiyo machalo nade, iluongo ni liver function test. Koro mago bende ikawo remo tipimo. Mar adek, dho chuny gi nyirogno, kidney, gitiyo kamoro achiel. Nyaka wakaw remo ma wapim ni nyiroke gi tiyo machalo nade. Namba 5, kaka nawacho mbele kanyo, ni samoro tuoche gieki luwore gi tuoche mag kansa, ka koro kansa mar ondhudho, bone marrow, multiple myeloma kata leukemia. Nyaka wakaw remo ma wanon ni dipo ni nitie tuo mar leukemia koso nitie tuo mar multiple myeloma koso proteins moko mana wacho kande maricho kande, protein S and protein C, gin bende gintiere. Namba 8, chuno ga samoro mondo wakaw bone marrow. Nitie kaka igolo ondhudho no idhi pim gi pathologist mondo ng'e to dipo ni nitiere kansa mar bone marrow koso multiple myeloma. Tiende ni kata ka nitie Barker syndrome to bende nyaka watim nonro matemo konyo wafwenyo ni to dipo ni nitie tuo moro mabathe mokele. Mana kaka owadwa Nixon osewacho, gin pesa mang'eny
omiyo ka jatuo onge pesa malong'o to samoro onyalo hinyore kapok onwang' ni tuo ni en tuo machalo nade. Koro magi gin gik moko 8 ma wapimo kwang'eyo ni to be en bad Chiari syndrome namba 1. Namba 2, be nitiere tuo moro manie dend jatuo ma bende okele. Koro mago biro konyowa mondo sama itimo thieth to ithiedho tuo mar bad Chiari syndrome, ing'iyo kare bende dho chunyni biro tiyo maber koso ok otiyo maber, nikech kaka nawacho mbele kanyo, dho chuny ka ok ti maber to iyudo ka jatuo nyalo ng'ogo remo. Koro nyaka ing'e ni to dho chuny tiyo maber koso otiyo marach. Koro biro miyi guide ni to ati gi yath mage. Mar adek, ifwenyo ni to tuo ni dipo nitie tuo moro mokele, mano bende ithiedho. Mano kaka jatuo man gi tuo mar bad Chiari syndrome watemo timone nonro mondo wang'e to tuo no nitiere, tang'o mokele, to koro bende nyalo konyo mondo wane kaka wathiedhe. Gin nonro mang'eny mokalo kaka iwacho ni kapo ni ng'ato onge kod omenda moromo kata pesa moromo to nyalo kelo ne chandruok. Weche kaka mag okumba mag thieth bende nyalo konyo e weche mag nonro gi. To wadonje thieth daktari, tuo ni thiedho nang'o? To bende ochango chuth kapo nono ni ochak thieth ne jatuo. Weche mag okumba mag thieth mana pani wa weche mag insurance donge kamano. NHIF. Kamano. Koro NHIF nigi tieng' diriyo. Nitie moro ma iluongo ni comprehensive to gi moro ma ji chulo 500 nieni. Samoro yudo ka jatuo nigi tuo ila nieni to chuno mondo ichiw request ni jatuo nigi tuo mar bad Chiari, adwa go CT scan. Koro samoro mondo mi approval duok mana bangi moro ka ndalo 2 ndalo 3. Jatuo to nosebiro tuo ne medre. Kweno ni kana ok en NHIF ma comprehensive to jatuo tuo ne nyalo medre kapok itimo pim manyidwa ni mondo ipim. Koro okumba konyo yes, to samoro inwang'o ka ok en okumba moro ma comprehensive chande to kawo ndalo kapok inwang'o thuolo ma mondo ipim jatuo maber. Namba 2, be en tuo mathiedhre? Yes. Othiedhre ahinya ka nonwang'e chon kapok oketho dho chuny. Koro ka dho chuny ne pok okethre, iyudo ka proteins nyalo bedo maber. Koro inyalo lose mondo jatuo bed gi protein maber e dende. Tiende ni ka ne pok liver failure bedo marach ahinya. Gima chandowa ni kopo ni jatuo no biro ka ni stage mar liver failure, tiyudo ka dho chuny nosekethre. Koro kaw kendo time mondo iti gi yath makonyo mondo liver manofail noeno, dho chuny mokethre noeno, okaw time mondo oti maber. To kata kotimre kamano, iyudo ka ok nyal bedo 100% kaka ne nitie chon chande. Koro nwang'o ni jatuo ok bed maber completely. Koro obedo ng'ato moro ma dho chunye tiyo e diere kanyo eno, ma proteins ok ng'eny ahinya. Koro chuno ni en ng'ato moro ma iyo kuot seche duto te. Koro inwang'o ni nyaka miye yath mondo okony dho chuny mondo oti maber, ogol pi ma okut e yien eno, to bende yadh gweko bende konyo mondo dho chuny kik kethre ahinya. Tiende ni imiye liver support. Kaka ne owadwa wacho ni nono tuo ni 2020. Ogane koro sani koro wadhi e higa mar 3. En wuoyi manigi jing'o, en wuoyi manigi geno, to kendo en gi support ahinya kuom osiepene gi family. To nikech mae ni en tuo ma mondo thiedhe maber, omenda dwarore mang'eny mag nyiewo yath, mag dhi hospital, mag timo pim gieki. Koro jotuo manyalo bedo gi konyruok mar nyiewo yath to gi pim to gidhi e clinic, iyudo ka gin joma nyalo dak. An gi jatuo moro nang'eyo ndalo mane nipuonjora Kenyatta. En ng'ato moro ma osedak kuom higni 7 nikech nonyalo biro e clinic kaka idwaro, onyalo nyiewo yath midwaro, kendo kata kopo ni onwang'o complication moro kendo e wiye kanyo, onyalo biro mondo othiedhe kaka idwaro. Koro jotuo dak, to ka weche mag omenda theko nyalo chando jatuo ma jatuo ok nyal dak
aminga maber. Erokamano. To wach maduong' minyiso daktari ni en tuo mithiedho kendo nyalo thiedhore maber. Thuolo emang no Maya Wanga Nixon amor mar bedo kodi e studio kendo daher mondo mi imeda bedo motegno, imed bedo gi jingo mana kaka ni wacho ni chunyi otegno kendo ni wacho ni ma en tuo ma ok biketi piny. Wach mogik minyalo weyo wa godo Nixon odiechieng' ma kawuono. Gima nyalo wacho kawuono ni kopogre gi bad carry syndrome. Nitie tuoche mang'eny magalagala ma ji mang'eny ok ong'eyo. Kichako ng'iyo ji mang'eny ok okaindi nigi tuoche mang'eny magalagala kendo mondo giyud kony bedo matek. Koro sani gima dagomb mondo ji onego med puonjre kendo ji onego med ng'eyo tuoche gi eki mondo ng'ato joma kia weche tuoche gi eki omany kaka inyalo kony gi e yo mapiyo. Erokamano Nixon kendo amor mar bedo kodi e studio. Daktari, wach mogik ma inyalo weyo wa godo samoro ng'ato deher mondo mi otudre kodi kotenre kod weche mag bad kiari kod tuoche mamoko magalagala iyudi kanye gi namba mar simu kapo nono ni nyalo chiwonwa kata kama inyalo yudie malong'o. Antie Kisumu County and Referral Hospital Kisumu kaini kendo tichang'wen mana gi clinic ma joliva. Koro ngata mana gi tuo mar dho chuny odhi through outpatient to odhi ka our records office to bedo books to wanyalo ga neno gi e clinic wa mar the liver clinic en ga tichang'wen tichang'wen. Namba na simu en 0733 33 411 085. Inyalo nono daktari. Mar ariyo anyalo kwayo ni watemuru mondo wabed gi okumba mar thieth NHIF. NHIF ka wan godo to nyalo konyowa wadhi e hospital mondo watem timo nonro mag tuoche ma wan godo. Nowacho ni chako chon ber molo dhi ka juoga. To bende nitie gimoro ma joluoro ni ka ng'ato oyuo kuot to ni doktor tedo no ire. Ayuwe weche mag juok mang'eny anya kara mana tuo ma nitiere. Jodalawa wadhi uru mondo watimuru nonro. Chike mag buche mag le chik mana boro wacho ni kiki hang wadu kendo kiki riambne. Ka ng'ato tuo dhi hospital opimi bed NHIF onwang' tuo mondo ji othiedhre maber. Apa ni mano nyalo konyo. Amor mar bedo kodi daktari, erokamano kendo ageno ni waboluongi wachako wang'e tuoche moko magalagala e chenro mar penj laktar mana kiyienwa. Erokamano ahinya jahera mar chenro mar penj laktar kawuono winjo bad kiari en tuo mana kaka iwinje no. Daktari opimonwa kacha ni kiki hang ne wadu wach kineno ranyisi gi ring matek mondo mi ine laktar. Mata e chenro ni en Andrutho Tieno nyaka kendo odiechieng' machielo owacho ni gimen mwandu oriti masani.